Nyakora moke jwango yawre kendo koro machiegni wantiere ka eno magazet wake ni chewe makare kendo koro sanona mana yude ka ondike ka gi jok upogore antiere ka koda Sharon Ongao. Sharon oyawre chewe makare chewe makare chewe mayom wantiere ka gazet mar Daily Nation, The Standard koda People Daily. Kata kamano wadarango ni mage ma ondiko gigo machal waneno weche mag budget ntiere kuonde upogore gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. People Daily bende omule kacha mano ite mar 14 kanyo ema bende koro gikete giwacho kanyo weche mopogore kanyo kotenore gi gigo bende mawuok e migawono mar omenda mapachoka. Kata kamano wachaki gazet no mar The Standard kanyo ma koro nitie weche mopogore moting'o weche matimore pinje maoko momipeke ite mokwongo kanyo kachiel koda moko bende matimore piny Kenya. Sani bende gik ma Azimio wacho wadaneno gimana sani kaka gintie gazet no mar The Standard koro kama gintiere kar kae ka wanyalo mana yude eyo makare mae kaka entiere to mokwongo kata kapok wachako mae thuond wach iwacho kanyo ni koro ntiere gik mopogore midalose budget kacha to mokwongo gin mag neno ni usuru bende ochoke yo moro makare kendo kumiyudogi omedgi mondo mi sirkal okel omenda mathoth e sirkal mano kokalo choko usuru kuonde mopogore nitie wach mar Kalonzo Musyoka koda Martha Karua jorito mag Azimio la Umoja mano romo nyoro mano e apisi no mar wacho ni mano Stephen Kalonzo Command Center mantiere kare Buri Nairobi ka en bende no romo kacha koda jofwambo kendo chiwo ler kaka yiero mokalo ne obedo ma kod mathoth nitie weche mamoko bende motenore kod weche go mag omenda mago bende pontiere gazet mamalo ka to kata kapok warango waranga ni malo kanyo malo mogik kanyo nitiere wach moro makore ipenji kanyo ni nitiere jok mano wito ngimagi mano malo kawarango malo koni nitiere penjo makoro bende mienjo kae ite mar 12 mano penjo no ma penjo kata koro ni jok mano tho e yaono ma Juja ang'o mano negogi mano penjo mantiere kar kacha kachiel koda ka Prime Minister ma piny New Zealand ma bende koro owacho ni en gi burnout olo bentiere koro ogwetao kachiel koda gazet maiye mar The Pulse ni kacha kachiel koda ka odiochieng' ma kawuono chieng' tich abich ite mar 35 kanyo nitiere weche go mag soya wacho kanyo sports personality of the year ng'ama dhi bedo kar kacha ngeni nitiere romo makamano otieno makawuono kamano Sharon mane momako wang'i ite mokwongo ka wacho ni mae kama oting'o kuku mar wach ahinya gazet mar The Standard akini dawacho ni momako wang'a en kaluwore gi chenro mano mar budget nwaneno draft mabende nochiwo odiochieng' manyoro wang'eni budget mano mar higa mar 2023 nyaka 2024 ibiro bed ka isomo higani bende nwaneno kata mana okenge mopogore wang'eni sirikand Kenya Kwanza bende kata mana kinde mosekalo waseneno kata mana ka gitemo mar choko usuru kuonde mopogore jogo ma bende sani koro biro yudo hinyruok kopogore gi jogo michule bengi Cleophas nitiere jomoko ma bende ojachulo osara e yor ong'we yamo koro jogo ma bende osebed kichulo osara e yor ong'we yamo bende nenore ni kinde mabiro bende ibiro chak golo osuru kowuok kuom omenda ma bende ichulo gi godo bende kata mana kopogore gi mano wach ma bende naneno komako wang'a bende kaluwore gi nitiere jal moro gi nyadende moro ma bende notho e yawo ma bende kaka ni wacho wach ma bende nolieke iti gazet mar 12 to otieno manyoro kata mana ka nineno weche manyien nineno ka min od jal makamano bende nowuok oko ka bende nowacho ni jaode nonyise ni odhi e romo moro e gwenge mag Thika nosebedo kata mana kogocho ne jaode koro mosa 4 mar otieno nokoneno ka jaode nokobiro kata mana simbe bende koro nolor kata kamano noloso ma bende wacho ni kata mana nyako ma bende nitiere godo mana nitiere mtoke basa moro noyud gigo ka githo mane yawo mathika mano majuja owacho ni dino siepni haya koro mogi jwang' weche go duto nitiere kacha e ite no ka irange gazet mar The Standard yude kacha ite mar 12 mana sigana mochiw kar kacha yo moro makare ahinya kata kamano bende chenro mopogore mago mag loso kendo mag loko kaka ichoko weche go mag omenda bende nitiere sigana machielo bende ma omako chuny oganda ahinya iwacho ni gazet mayecha koro bende koro nitiere gi chenro iwacho ni ka bende nitiere gazede nitie gik mopogore mamedore gimedore magi weche manyien mamoko bende pod nitiere iye ka kirango tung' koni koro nitiere kacha nitiere pogruok e kanisa mopogore ma bende osebedo ka kelo pogruok mano kirange kar kae e ite no mar 10 miepe kaunti ma Kericho bende koro yudo lokruok MCS gi kacha joma madhi bedo jotelo kweth mathoth e od burano ma Kericho bende nitiere kar kae to wach machielo bende momako
pacho ganda iwacho kacha ni koro jal mane en achich ma bende koro enek moro kirange kacha sub county no ma Sabatia kama entiere kar kacha Vihiga County gin wachore ni jal mane itudo kod nek bende koro chiwore e lweto bila kendo koro gima wacho kacha en noko chule omenda mane dwarore mago gid weche malit Cleophas idino karabna kaka nyuola mar nyadendi mabende nonegi nyadendi mong'ere kaka Violet Kahungeri mabende nondege gweng' mar Elunze en weche moko malit achiejo ne owuon koro nosedhi chiwore stesend obila ni en noko chule kaluwore karamna gi nek makamana en weche moko malit to e kinde makamagi bende ninono karamna bad migawo mar KNBS kaluwore gi nonro mabende ne gigolo nonro mar nek nonro mar gwandruok mag kit chwech nonro mag dhaw e udi magi bende osebedo katamna kamedore en geno mara ni anyuola mar nyadendi Violet Kahungeri biro yudo ratiro margi ahinya ahinya e kinde makoro achich mar nek mare to koro nosewuok oko. Aya kora mo juang piny kanyo bende kawarange piny no mar gazet ite ni mar ariyo piny kanyo koro kawanya mana yude kantiere chenro mopogore opogore ma duolo mano mar KEBS kata bad migawo no mar KEBS gino magida bedo kata ka girango en ni jogi machulo osuru bende gin gi mwandu ma igolo manyalo bedo kacha ni oganda nyalo bedo kacha kod thuolo mar chulo osuru e yo moro makare kata osuru bende mantie kumoro amora bende ichule e yo moro mano koro kama gintiere kacha ka giwacho ni compliance wacho ni mag tax affected goods onego bende gibedo e yo machalo nade mondo magi achiel kuom mise ma jatend piny Kenya bende medo keto mondo mi orangi ni ochoko osuru e yo makare kendo wuok kuom ji mopogore opogore karamna kinjo karamna kinde mokali winjo ka jatend piny bende ojawacho ka karamna ni nitiere moko kuom oganda jotimo ohala ma pacho kama bende osebedo ka hepo mar choko osuru neno kanyo managing director mano mar duol mar KEBS mano Bernard Njiraini bende koro wacho ni duol no oseikore kendo gintiere gi infrastructure gintiere gi okenge moromo mar neno ni gibiro bedo ka ging'iyo rang'iny makare mag mwandu kendo neno ni ja ohala kata mana oganda ma pacho kama bende osebedo gi mwandu ma bende giuso gibiro bedo ka bende gichulo osuru e yo ma owinjore ma en kaluwore gi dwaro mar sirikand Kenya Kwanza kinyalo karamna paro agenda karamna chenro bende ruto nitiere godo okodwa mar kwayo hola kawuok e pinje maoko ka bende wacho ni wan kaka jo Kenya isejo karamna tagline mar KRA mano duol mochung' ne choko osuru e pacho ka giwacho ni tulipe usuru tujitegemee mane mari magiro kar kacha gino ne dhi chok gi moro makare e ite mar adek koro mo gijuang wadarango gino mantiere kacha e diocese no mano mar Kitale gino mopogore opogore mantie kacha wadaneno ni gimane mantiere nyaka sani koro ka wan kode bende koro wakela ka to warange ni ento en nade ma koro en Reverend Odonya Reverend Odonya koro ochopo kinde ma koro nyaka sedhe kaka the biscop e diocese no ma Kitale kendo koro e kinde gi mano biro bang' kane Maurice Anthony Crowley nosegwetao wacho no resign to Papa Francis bende koro no accept wacho no yie gwetao mare mano higa mokalo mano biro kanyo ka thuolo ma Anthony Crowley osebedo kanyo kaka bishop are higa mar 1998 madhi bedo thuolo machielo ma jadolo ni ma jahigni 46 dhi bedo bishop sani en bishop elect mano picha mantiere kar kanyo e diocese no ma Kitale. Aparo ni Bishop Maurice Crowley bende osebedo Kitale kuom thuolo malach. Chakre higa mar 1998 nyaka sani, apa ne gin higni mogwaro. Aparo ni koro ber ka koro Henry Juma Odonya. Ka koro odonjo bang' ka koro Bishop, manen Bishop ma Kitale, mano Archdiocese ma Kitale koro nosegwetao. En ber ne jatich Nyasaye, wanuoro ni mana ote mag puoch kod pak, e kinde ma bende biro bedo kochako tije kaka Bishop mane kanisa mar Jokopere ma Kitale. Ngini weche maket kod magi Cleophas chiegni gi dho chunyi. Ini kaka achiel kuom Jokopere pacho. Waboluwe yo moro makare ahinya chiegni ka ochopo. Kendo koro ka watiere kaka wadhi ite mar 4 kod ite mar 5. Ero. Wantiere kar ka gimomiyo koro sirkal
darango ni mpesa kacha cha iyudo omenda maromo nade, pesa di madonjo mani mawuok, ginyalo kawo osuru kuomi machalo nade, kinde machalo nade, ma gik moko mantiere kar kacha. Kata kamano nitiere gik moko ma bende koro omi pek kar ka. Iwacho ni budget ma koro ma wiye wiye cha gi mantiere kanyo no dhi bedo kacha e thuolo maromo nade. Magi nyalo bedo ni gin omenda manyalo bedo kacha noket kacha gi mag bilion. Kama gintiere kar kacha no weche go mag pur kanyo dhi kawo bilion maromo nade, bilion 67 mano nukta 7. Kiwacho ni energy infrastructure kod ICT bende dhi bedo kar kae, nya bedo ni en achiel kuom migepe go mabende omima malo ahinya. Kirango kanyo en kod atamalo eneno bilion maromo 300 98.2 kama nitiere kar kacha kodhi nyime. Mano kaka opog budget machielo man malo kanyo madhi bedo kanyo weche mag somo oloyo gi nikech kana ng'iyo kata mana draft mar budget ma kamano weche mag somo ineno komi siling bilion 580. Weche mag thieth bende naneno komi omenda maber, ineno kata mana weche mag arita kwe bende nitiere kod omenda makare. Weche kata mana mag infrastructure bende naneno ka nitiere kod omenda makare. Apani mago weche adek ma kamano, mano mar thieth, mano mar somo, kanyakla gi infrastructure gi weche mag arita kwe. Machielo bende weche go mag motenore kod weche go mag doho, weche mag governance, loch telo mopogore opogore, kaachiel kod ka justice and order, ere kaka irango gigo motere doho. Wacho machielo kuom gigo mano wacho ni kano donje telo mano William Ruto ni koro kinde ochopo mondo mi doho bende oyud sir madwarore kendo gibed gi winjruok moro makare kaka sirkal, kaka sirkal bede gi adek duto tiyo kanyachiel. Koro wach machielo ni Sharon, mano mara gimomiyo sirkal koro darango ni yudo omenda maromo nade simbi kacha, ong'we yamo mari kacha, ni mane modonjo mane moko donjo, mondo kaka ginyalo kawo osuru kowuok kuome. Dongo oseyudore ni ji osebed kata mana kichulo kopogore gi jok michulo kata mana e yor bengi. Gini kichuli e bengi to KRA biro bedo kata mana ka ng'ado osuru. E simu ka, simb ong'we yamo ka, nitiere jo ohala ma bende osebedo kata mana ka loko ohala gi oro pesa, jok mosebed kata mana kichulo e yor ong'we yamo. Apani magi gin koro okenge mag koro piny owacho rido mar neno ni giyudo osuru e yo mowinjore. Kinyo kata mana William Ruto, ineno kata mana osuru ma bende gigeto choko kinde ka kinde. Ineno kanyo kata mana kaluwore gi budget, mano draft ma bende no gol budget mar higa mar 2023 nyaka 2024. Ineno projection mar revenue kanyo siling trillion 2.8. Tineno kata mana expenditure projections mago omenda ma bende gibiro bedo kata mana ka gitiyo godo, county allocation, fiscal deficit, ineno kata mana rem ma bende pod gintiere godo kanyo siling bilion 695.2. Koro dwaro pod nitiere mar mondo mi kwachoko osuru makamage. Ang'eni koro jopiny bende noko kawo okang' makamane yo makare ahinya ahinya ka koro idonjo nyaka e omenda ma koro yor sime. E kinde gi bende rango ka nitie jo ohala maromo 1,400. 1,400 matimo ohala kokalo mano kambi tudruok mar Safaricom matiyo kod lipa na M-Pesa. Yano ne gitimo ohala e yo machalo nade kinde gi bende. Kaeto bende governor mano mara bengi maduong' ma pacho kae, Patrick Njoroge, bende koro wacho ni atamalo 96 mag jogi matiyo kod ong'we yamo e yor chudo kaachiel kod ka nyiewo gik mopogore opogore itimo gi oko mag bengi mago mantiere pacho ka. Manyiso ni gitimo mana yor simu. Tera achiel kuom yorego bende ma piny owacho nyalo rango ni oyo koro ka watime nade, ka koro M-Pesa kacha ma ji ng'enye jogi ne kacha mopogore. Wadhi neno ka ponono idhi chak ng'ad ji mana kaka kinyiewo stima Sharon, bende no kacha kantiere omenda mamalo ahinya mikawo titere bad migawo machielo mana matin emitiyogo mondo mi onyiew ni tokens makama. Aparo ni okang' makama direction kata mana lai ma koro giluwo gibiro yudo pesa nikech ng'isa ni odiochieng' kodiochieng' kata mana oro pesa, yudo pesa en nikech jo ohala iwacho ni chenro mag oro pesa e yor ong'we yamo bende mathoth ji jatiyo godo mana kaka governor mano mar bengi maduong' nowacho. Apani maneno yo machielo ma bende koro gibiro bedo ka giyudo godo osuru mathoth e pacho ka. Ayo Jokaramogi jwang' warang' kanyo ite mara 6 kaachiel koda mano bende mara 7 odiochieng' ma kawuono chieng' tich abich gik mage mantiere kar kae. Koro ka warangi mana mos nitiere gik mopogore ma bende koro sani ka wadarango ni chal mara NHIF to koro en mane sani ma koro entiere kar ka. Kiwacho kanyo ni
sani koro ot ka ot mane gi wach mantiere kar kanya koro gichul NHIF maana achiel kuom gima wacho ni koro kido pogruok kata ka in ng'ama dende ojony kata ka ituo to dhi osiptal kanya bedo gi thuolo moro amora mar timo ang'o mar yudo thieth e yo moro makare ka ineno ka omenda migolo kacha bende en omenda moro manyalo bedo ni nyalo konyi e kinde mabiro. Magi lokruoge manokel mano kotenore kod donjo e sirkal ni mara Kenya Kwanza. Naneno kata mana nonro mabende notim kod duol mochung' ne weche mag omenda. Giwacho nyaka sani oganda maromo milion 15.4 osebedo kada mana katiyo gi chenro mano okumba mar thieth mano mar NHIF. Nonro makamano bende naneno ka yango ni nitiere oganda mamoko mano maromo milion 8.8 mabende gin jokanyo mag NHIF. Kata kamano ogisebedo ka gichiwo chudo makamagi. Gini chudo mag NHIF itimo e dwe ka dwe. Koro kaluwore gi nonro mabende gitimo machiegni ni mano mar duol mochung' ne weche mag omenda gocho ni bende oganda maromo milion 8.8 ok osebedo kata mana ka chulo omenda gi e yo ma owinjore ka bende gileko ni ma en kaluwore gi pek mar ngima. Ing'eyo ni kichulo kata mana kapo nono ni kambi ok chuli ni dwe ka dwe nitiere iwacho ni NHIF kanyo nitiere classes mopogore opogore matin en machulo siling 500 mano e dwe ka dwe. Koro nyaka sani kora pande gijiwo kana mna winjo kana mna singo mar Kenya Kwanza mabende na gintiere godo en mar bero sekta mar thieth. Ana pande chenro bakoro gintiere godo ni ot ka ot. Koro nyaka bed gi okuma mar thieth biro duoko kana mna chien isenjo kana mna buche ma ng'ato samoro uso mwandu mage lope uso kana mna jamni mar mondo mi oyud thieth. Ka kinde bende oganda koro nigi paro mopogore opogore ka e penyo kanyo ni bende NHIF nyalo konyo ka entiere gi tuoche mopogore opogore mano kaka kansa nitiere mag adundo kaachiel kod mago bende mag nyarogno kaachiel kod mano bende mar hypertension ka irango kata gik mopogore opogore ma bende nyalo bedo kata ni temorere kaka inyalo kony kata mondo thiedhi. Nyakwana mojo nyaka sani jo Kenya machulo kata matiyo kod omenda mano konya range mana piny koni mane thuon wach gino mantiere. Koro iwacho ni jo Kenya mane salary kata jo Kenya michulo omenda mopogore opogore mago mantiere tije iwacho ni nyaka sani jogo man gi shillings 100 iwacho ni jo ming'ado 150 nyaka jogo ma ing'ado 1,700 jogo mayudo salary moeo siling 1,100 koro nigi thuolo moro mar ni ng'ado gi siling 1,700 mano kirango sani. Kae nitie kategori machielo bende mag jogo ming'ado siling 500 dwe ka dwe. Bok ng'adgi magi jok mochiwore. Mago jok mochiwore iluongo ni voluntary contributors. Apa ni gine ma jok mok chulo osara dwe ka dwe samoro en jatimo ohala. Mane miwacho ni jomoko ma gin self employed ka. Nikech owacho ni koro en kosetieko yudo mare dwe ni okaw siling 500 oket kacha. Bang'e to dhi yudo chenro mopogore opogore mag thieth. En okang' moro makare ma warito winjo paro ang'e ni dhi wuok mopogore opogore e wiye kaeto ang' waranga ne kaka wadhi kod dakika osekalo kanyo 55 wantiere kod gikae ka wadhi e gazet machielo bende ang' waranga kata kamano waranga ne tunka iwacho ni sani koro weche gi mag SMEs mano mane wiye ka kaka entiere kani mane sigana makoro bende wadarango sani iwacho ni en a key pathway mar economic recovery. Gima timore sani en ni piny Kenya pod temo chier ka wuok kuom midhusi no mar corona ma bende norocho chenro mag ohala yuto mag oganda mopogore opogore. Owacho ni ohala matindo tindo mantiere gi ere kaka inyalo sirgi kendo mondo mi oneni gichopo e yo moro makare. Kaluwore kod jogo mantiere migawono mar omenda ma pachoka jogi koro nego bed ni imiyo gik mopogore opogore mano mar kaka tego riwruoge mag saga kata SACCOS mopogore opogore kaachiel koda keto resources mopogore maneno ni chenro gi mag timo ohala bende chopo yo makare nikech kae kama oganda jo Kenya mathoth nitiere jojua kali ka bende gintiere mana karka. Parni bende ma okang' mokwongo ma bende wabedo kata mna gi jatend migawo mochung' ne ohala matindo tindo wantiere gi Chelugui ma bende osebedo kata mna katayo chenro makama king'iyo kata mna kirango malong'o thoth ohinde ni matindo tindo mago mag SMEs bende ng'enye pacho ka pile ka pile ji chiewo mar yudo kaka ginyalo konyore kit ngimagi kaluwore gi ohala makama ka koro nyalo konygi mar mondo mi giyud resruok to nyalo bedo gima kare. Cleophas aya nyakwana moge jwange itemo gik morango ka en ite mar abiriyo kae mano gazet mar The Standard. Mudavadi koro nyore twak mane ntiere godo kiwinjo kanyo kano wacho onge
gisigu mora mora kod jaluk jatend piny Kenya Rigathi Gachagua Musalia Mudavadi mano jatend jotend migepe e sirkal mar Kenya Kwanza kendo koro wacho ni gik mopogore opogore nyalo bedo ni onge kaachiel koda ka okwedo weche mag Azimio la Umoja wacho kanyo ni koro sani bende porono kuo mag ombulu ne otimore kod mathoth bende otimo kendo wacho oler gi maber ahinya ite mar abiriyo. Ing'eni Mudavadi wacho ni koro onge sigo nikech akpani nitiere moko kuom jotelo oganda ma pacho kama bende osebedo kawacho ni samoro giyware kaluwore gi telo. Nineno kata mana jatend piny Kenya nobiro ka koro opogone nochiwo e yo maler e yo makare tije mag Musalia Mudavadi kanyakla gi tije ma bende jalup jatend piny Kenya biro bedo katimo. Ji mathoth naparo ni tije gi chalre kata kamano mano ema bende Musalia Mudavadi nobiro mar wacho ni en onge gi sigo moro amora en odhi nyime gi tiyo tije mage mana kaka pile. Kata kamano weche mag Azimio nyaka no wache alainya nyaka luore gi yiero kaka no bagi Azimio ni winjo kanyo kacho ni yiero no kotim e yo mahuyanga. Mudavadi bende koro wacho ni yiero makamago notim e yo makare. Nyakora moge juang ka wantiere kar kacha koro waranga kacho ni weche mag siasa gi to gidhi nade ka mathoth bende waserange gazeti mara The Standard yeno mono dhi gazet mara Daily Nation. Gazet mara Daily Nation koro ntiere kar ka wala mana rango ite mokwongo kacha ni gik mage mantie mage mwanyanuoni mage mwanyalo dhi manyien mabende osebedo kacha katimore angwarango gi mana achiel kachiel ka wantiere ka mondo angwarang gazet machielo mara People Daily kama dhi nyime koda twak okinyi makawuono wachako kod gazet no mar Daily Nation. E gazet mar Daily Nation Sharon nitiere weche man kacha makoro thuono wach mochiw wana wacho ni budget winners kaachiel koda losers mano wasemulo kacha mantiere jopur nitiere mago mag johala nitiere chenro mag tich mopogore opogore masani tich wacho kanyo ni e ite mokwongo ka wacho ni jopuonj maromo 30,000 onego bende ndiko kaachiel koda moko bende mantiere e sekta no bende mar thieth onego bende ndiko jogo maromo nade discipline forces obila kaachiel koda jolweny ginto gin kanye gin gi thuolo mane gigo duto kama gintiere manya bedo achiel kuom jogo manyalo bedo ni gin jogo moyuto kato nitie jogo bende ma olal ahinya kar yuto ka hapa ni jopur ineno jopur hapa ni koro ema biro yuto makara nikech nyalo paro kata mana jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua bende koro no meeting mano mar neno ni achudhe ahinya mantiere sekta mar kahawa wang'e sekta mar chak gi sekta mar chai mondo gine kata mana kaka ginyalo timo ohala nikech wacho ga ni achudhe mosebedo ka winjo ber giwinjo wega to jopur to hinyore businesses kata mana mago hindini matindo tindo nwaneno hustler fund omenda mabende keni ni loan limit ni en pesa di mabende jo ohala osebedo ka konyre go jopuonje kaluore gi tije jopuonje bende ineno kana na kanyo ka piny owacho bende osechako ndiko jopuonje chakre higa ni ne gwacho ni gibiro medo ndiko jopuonje mopogore opogore jothieth bende nenyo interns maromo 800 bende piny owacho bende nondike tich ahinya king'iyo kana na security mano jiwo weche mag arita kwe ineno kanyo tipo mar jaduong' bende chiw kanyo kaluore gi omenda mag jodongo to jamoyudo lal ahinya Cleophas hapa ni in gi an joma iwacho ni mobile money transactions oro gi yudo omenda e yor ong'we yamo hustlers bende naneno kanyo ko gor tipo gi kaluore gi ma osebedo katimo haindni matindo tindo ahinya mag aswekra bende koro biro yudo lal ahinya samoro bende kaluore gi oro ote kata mana oro pesa omenda kiore ong'we yamo mano bende mineno kata mana ka piny owacho bende nowacho ni biro bedo kakao osuru makamano joma nitiere gi udi landlords bende neno kanyo ka koro iwacho ni properties mago mwandu ma bende gintiere godo ibiro bedo bende ka gichulo osuru ohende ni bende neno kanyo Cleophas ka bende koro KRA mano duol mochung' ne choko osuru pachoka bende wacho ni koro ohende ni ka ohala bende koro nyaka ne ni ogolo osuru e yo makare mar mondo mi oganda ma pachoka wayud kaka wakonyre kik bed ni wasikwa olo omenda kowuok e pinje maoka kenini mane mumori kanyo aya pod wantiere ka ite mokwongo ka iwacho ni weche go mag omenda bende okelo achiedhnade kan makagi kacha joma dhi bedo kacha noyudo hinyruok mathoth aslas ma sirikal nowacho ni mato e sirikandgi kama gintiere kacha wadhi e ite mara adek nitiere weche mopogore opogore matimore counties mago bende nitiere kacha ite mara ariyo kod ite mara adek kawacho county kanyo nitiere chenro mopogore opogore mag sirikal mano jatend piny Kenya William Ruto bende koro wacho kanyo ni oyo bilion maromo kamae 47.7 koro nego bed ni bende
itieko. Iwacho ni kacha mano gimo ne obed kata ni nyiewo gi otim gi e yo machalo nade magi chenro mantiere kar kanyo e ite mar ariyo kaachiel koda ka ite mar ariyo tung kanyo. Iwacho ni koro ringre ma jatend obilago mantiere iwacho ni kar twech kata prison machon mano osugo ringre ne bende koro nego bed ni timone kacha nonro mag DNA. Mano kaluwore ni nitiere miyo moro mano wacho ni oyo ma bende koro en ng'ata. Aya, mano bang' Isaya Osugo nong'ielo rengo juma mokalo. Koro nyaka sani koro miyo moro koro wacho ni entiere gi nyithinde ariyo. Koro ng'eni ng'ato koseliko ni entiere gi nyithinde nyaka koro tim DNA mar mondo mi ineno nyalo koro na pare kinde man waloso twak ma kama pa ni obedo godo juma mokalo. Ng'iyo gund nyathi. Koro magi bende ma koro biro e Osugo noseng'ielo rengo. Miyo no bende koro wacho ni miyo ma bende ong'ere kaka Juliana Kamwiru. En bende koro wacho ni odwaro mar mondo mi otima okaw gund nyathi mar mondo mi one ka nyithindo go gin mage. Jang'ad bura bende mantiere do mamalo mano Eric Ogola bende koro nowacho kanyo ni thuolo ni duto oyie mondo odhi otim nonro no mar DNA mondo ong'e gunda jogi duto kama gitie kaachiel koda nyithinde ariyo go duto mano kapok oiki Isaya Osugo. Kata kamano ok ochungo chenro mar ik tidhi tim mana kaka ne osechan. Ng'eni mano weche mano sechopo e doho kendo koro sani gidhi mana nyime gi luwo gino ma doho bedo osebedo kawacho. Tanno ka chenro makamano mar kawo DNA ibiro bed ka itimo e kar od thieth mar Kisii level 5. Ite mar adek Sharon nitie wach machielo momako wechego mag jopuonj ahinya. Iwacho kanyo koro jopuonj bende dhi bedo kata kimiyo course mago mag coding magiluongo ni short courses. Iwacho ni sani bende koro nyaka gibed kod lony mar rieyo wechego mag lony manyasani. Mano kama gintiere kar kanyo niere kaka inyalo bedi ka itimo. Giwacho ni mbalariany no ma Kenyatta koro wacho ni gidhi bedo gi chenro mar retooling teachers. Japuonje go mag secondary kod mag primary koro nyaka bed kod lony weche mag coding. Mano kaluwore kod riwruok mar Codris Africa. Apa ni mano en okang' makare. To nitiere wach moro ma pani neno kanyo to kinene malong'o. Nitiere achiel kuom achich mano mar Maundu ma bende inene nodhi kwalo kata mana ka nodhi timo timbe mag njore. Wacho ga ni timbe ma jendeke. Kata kamano wacho ni seche ma bende nodhi timo timbe makamago mag njore norado gi miyo moro to fall in love gi miyo makamano makata koro gima notere kanyo wiye no wile godo. Koro noyie kode ketho makamano ka nosedonjne e doho. Wach makamanya koro mgejua nyalo somo It Gazette mar adek mar The Daily Nation. Onege kanyo ni bang' ka wacho ni ose fall in love kendo koro wacho ni breach code and botched robbery in Bahati mano mantiere county ma Nakuru. Wach malich ahinya koro mgejua era pod nitiere ite mar ang'wen. Tera nyalo yudi kumora mora. Onyalo yudi kata kidhi kwelo. Ok ing'eyo ni onyalo yudi kanye. Mane kuonde mantiere kar kae. Ite mar ang'wen koro ang'warangi ni weche magi mantiere. Sigana go duto nitiere kar kanyo mano mara ng'ama timbe ge jendeke kaachiel koda weche go mag mbalariany ma Kenyatta bende koro waneno gi kar kanyo ka yudo thuolo mar rango gi ang' idhi mana kode nyime. Koro narango ite mar ang'wen. Ite mar ang'wen mano kama nitie kanyo weche go mag IBC selection panel. Koro iwacho kanyo ni jatend piny Kenya nitiere gi ting' mane e gigi duto. Koro nyaka sani nitiere en aputu mar Jaberio ma bende kodhi bedo kar kacha odhi ting'o jok machalo nade. Nitie jodini ka jok moko e sectors mopogore opogore. Ka unaneno ka ne Senate ne okalo paro mar loko chikegi makamano. Naneno kodiochieng' manyoro senators maromo 28 bende makoro iwacho ni negi luto ombulu ka giyie gi paro mar loko chik makamano ka bende 7 kata kamano ne okodhiwo kata ne okosiro paro makamano. Mane kaluwore gi romo mano ma bende od bura mar Senate no bago odiochieng' manyoro. Romo bende nachagi chako gokinyi kama bende nwaneno ka bende mano senator i county Elgeyo Marakwet no chamo muma. Bang' mano koro nagibedo gi twak ahinya mar paro mar loko chik makamano. Mano ite kanyo mara ang'wen kama intiere kar kacha. Owacho kanyo ni koro wachiwo thuolo mano kaka nowache kod senator no Masiaya, Senator Oburu Oginga. Owacho koro wachiwo ne rais kata jatend piny Kenya ma bende en achiel kuom jogo man gi ting' maduong' ahinya chenro gi mag yiero mondo mi koro tim nomination. Wacho ni koro kuma ntiere kacha jogi mondo rangi ane ni gin jok mage mantiere aputa machalo kamano. Weche makamano ntiere kanyo koro moge jwang' e ite mar ang'wen. Mano luwore gi wuok e apisi
jakom mar IBC Wafula Chebukati kachal kod commissioners mamoko ariyo mano Professor Abdi Gulie kod Boya Molu kamachielo Cherera 4 achele modong karakacha adek kuom gibene no osegweta mano motingo Cherera Justice Nyang'aya kachelo kod Francis Wanderi Irene Masit pontiere nyima put makamano kata kamano aput no seketi mondo rangi ni jok mage madhi donjo bendo ni bile makamano bang' muke od bura mar Senate dhi tere od bura maduong' mano mar National Assembly ka od bura maduong' biro bedo ka kale gibiro bedo ka itero ne jatend piny mar en bedo chwe koke aya mano bende ntiere kar kanyo kono monge jwang korango ni commissioners manyien dhi bedo nade wachni kama gintiere kar kachere kaka gidhi bedo kachiel ka gitiyo eite mar abich duoko mara yiero pod bende okong'ere ong'ere ni jatend piny Kenya to noseyier kweth mar Azimio koda Kalonzo Musyoka odiochieng' manyoro ne ochiwo milome margi kendo pachgi ewi duoko mar yiero mokalo Kiwinjo kweth mar Azimio giwacho ni nitiere achiel kuom miluongo ni David Apisas kata mana jal matiyo e duol mochung' ne weche mag yiero mabende ong'ere kaka whistleblower mabende chiwo negi maling'ling'. Whistleblower makamano chiwo negi maling'ling' ni kweth mar Azimio Raila Odinga ne oyombo William Ruto. Kata kamano koro kweth mar Azimio ni winjo ka odiochieng' manyoro Kalonzo Musyoka jatend duond bura mar Wiper naloso ka bende gin bende koro giramo ni mondo oyaw servers mar mondo mi otim nonro maduong' mar no ponono ni whistleblower jal mabende osebdo ka chiwo negi maling'ling' jal mabende wachre ni tiyo e duol mar IEBC osebdo ka chiwo negi maling'ling' mar mondo mi gine ponono ni William Ruto ne oyombe yo ma uyanga kata oyo akeni wacho makamano koro duoko wachien kaka oganda mapacho ka koso ineno na declofas nikichal ka gimo oganda nyon ariyo to kendo wachak wadok chien matenda akeni kaluore gi ini neno nada bana kaka nyoro bende ne wantiere kod jalonyo weche mag siasa kendo kile kama loko no wacho ni kinde maber kimulo gi gigo nego bedo imulo gi sani kendo ka en thuolo machielo ma oganda jo Kenya oyudo mar neno ni wanyalo losi gigo manotimore yiero mokalo iwacho jok monyalo bedo ni osechango kendo osesudo nyime gi ngima gi kotenore kod gigo manotimore yiero mokalo moko bende pok osudo gik mopogore opogore gigombo mondo miyo kon gi ler gigo manotimore nyo kaka Jeremiah Kioni noloso nyocha Kalonzo Musyoka loso odiochieng' manyoro kod Martha Karua Wycliffe Oparanya bende nitiere kar kacha koro en gino machalo nade manyalo bedo ni gidwaro jatend piny Kenya bende dok chien momulo weche go mag yiero kaka ne negi Chebukati kaka ne dalal kode kaka ne nitie paro kata mar kwalo ombulu kendo mar lando ga mopogore ne jaloche yiero mokalo koro en kindegi emogaro nego bed ni lose kacha kosoyo jo Kenya negi paro mopogore opogore to kata na jotelo bende nitiere gi ratiro mar ng'eyo adiera kila ng'ato nitiere gi ratiro mar nikech adiera ka ema koro oganda dwaro ng'eyo to koro commission cha koro klose iwacho ni duol no madhi rango gigo manotimore mar public inquiry cha ni gik mage manotimore yiero duoko makamagi nitie jatend piny Kenya nigi neno mane Azimio gin gi neno mane manyien mapono no kitero kata e doho mondo mi nokonygi e winjo weche gi duto kaka ne owuok e kinde go duto kaka ne gidonjo e ite maraboro twak dhi bedo kae bende nyakoro moge jwang' e kinde mabiro wacho ni sani bende koro ka wachomo kaka wadhi e twak mokwongo midhi ta kod nyawadwa Joyce Oduor wadhi rango gik mopogore opogore kanyo wadano wadhi e ite maraboro mano mar Daily Nation wadarango ite maraboro mar Daily Nation kanyo kama iwacho ni Gachagua brokers truce in Kericho to end Assembly Row wacho ni koko mosebedo e county ma Kericho koro nyaka sani nyabedo kanyo ni orumo mano kaluwore gi chopo mar jalup jatend piny Kenya kata kendo mondo rang ni okelo kwe mano kwatiyo kanyango dhi gazeto mar People Daily ma Gachagua koro nachuno Gachagua mar mondo midhi nikech county assembly okaramna ma Kericho kende waseneno county assemblies mopogore opogore ni neno okaramna county assembly ma Meru neno kaka na giketo Kawira Mwangaza Itagu Maliet te county ma Kericho ka ma en okang' mar abich ma bende koro gitimo lokruok makone kod kocha ahinya mar telo e od assembly karamna e county assembly mari koro nochuno jalup jatend piny Kenya mar mondo mi odhi olos kodgi gitimo yiero manyien kanyo ka bende neno karamna ka nolando Haron Rotich makoro wuok e ward mar Cheptororiet Serutut ward
ema koro biro bedo majority whip. Ineno kanyo Kapswer MCA mong'ere kaka Peter Kemoi ema koro nogol kanyo. Koro gin mana lokruok mopogore opogore ni winjo kata mana ka jatend piny William Ruto bende nonyiso county assembly members mago jod bura mag county assembly mar mondo mi one ni gitiyo makare, giti makare gi governor, giti makare gin giwegi mar kelo ber ne jopiny ahinya ma bende noyierogi. Mano timore bura Nairobi ka MCS Makericho owuok Kericho te obiro Nairobi mondo mi girom kod jatend piny jalup jatend piny Kenya. Tung kacha nitiere chenro mar Egerton mbalariany no mar Egerton koro wacho ni koro giwacho ka ni ochung jopuonje mag mbalariany go e tich mano ikinde magintiere karka iwacho ni koro nitiere omenda mathoth mago gope maromo mana bilion 9 e mbalariany makama gima nyalo bedo ni timore magi jopuonje bende manyalo bedo ni magi moko mane dwaro mondo chancellor vice chancellor ma mbalariany no mano ma Egerton mondo mi ogol. Apano kaka makamano biro thiro kata mana somo e mbalariany mar Egerton nikech ineno kwana mag jopuonje 400 masani puonjo e mbalariany no. Ineno kanyo kata mana ka giting'o gik mong'ere kaka placards gi dho ngere ka koro gidwaro ratiro margi. Kopogore gi mano bende gitiere gi jotije mopogore gi jopuonje, jotije mopogore opogore ma bende osebedo ka cholo tije mopogore opogore e mbalariany makamano madirom 1,000 ma bende koro wacho ni gidwaro mar mondo mi ochulgi. Tok ma okang' mokwongo Egerton ni kata mana kinde mosekalo Cleophas wasaneno kata mana ka jopuonje mag-gi bende wacho ni osara mag-gi ok osebedo ka ichulo e yo makare. Neno kata mana duol mochung' ne mbalariany e pacho ka mano University Academic Staff Union UASU bende osebedo kata mana ka biro mar sirogi mar mondo mi ochulgi omenda ma bende mbalariany makamano ok osebedo ka chulogi kinde mokalo. Mano gigo matimore mbalariany ma pacho ka nyabedo Egerton mana achiel kuomgi kama chielo bende wadarango makane mage momi pek e gazet mopogore opogore ka waranga ne gazet no mara People Daily bende nyakwara moge jwang nitiere weche manyien ma opogore opogore ta enya bende odiochieng' ma kawuono gigo madhi bedo bende ka warango wang'eni twak mabiro bende en twak moro machiegni ma bende wadarango ta enya gigo ma omi pek gazet mar People Daily oting'o kanyo chal mar wach kotenore kod omenda kachiel koda budgets mopogore opogore mantiere e pacho kachiel koda ka in ng'ama chulo osuru ere kaka gibedo kache thuolo manyime mar rango ni gigo biro ni e yo moro makare. Koro ka wanyado gazet no mar People Daily mane kaka nitiere kanyo no koro senator bende ne koro chamo moma mano senator manyien e county ma Elgeyo Marakwet kama chielo bende paro mar chik bill no bende koro erokal mano mar IBC kane koro giwacho kanyo ni ere kaka giyiero kata commissioners kata puto madhi yiero commissioners mopogore opogore. Mane gazet mar People Daily wada mana range mapiyo piyo mondo warange budget mar jatend piny Kenya ma bende dhi bedo kacha Ruto's first budget kama entiere kar kanyo ka wadhi mana kode e ite mar 4 kod ite mar 5 mano ka gintiere kar kanyo ineno allocation mopogore opogore mago mag telo mopogore nitiere mago bende mag rango ni uchumi bende oidho atamala 6.1 mane ka girango kanyo ni odhi bedo kanyo ka budget ma kama okete tim ere kaka uchumi mar Kenya dhi bedo ni oidho kama chielo bende iwacho kanyo ne mag dongruoge mopogore opogore kachiel koda kacheno mopogore mag piny owacho dhi bedo kanye kama e koro iwacho ni kama e budget ma koro dhi bedo kanyo trilion 3.6 odhi bedo e yo machalo nade to koda jatend migepe bende nitiere kar kacha owacho ni giloso kendo girango kaka ginyalo rango chenro mopogore opogore mag loso ola mopogore opogore mosebedo pacho kano mano Musalia Mudavadi weche machalo kama iketi moko bende mwanene gazet mokalo ingene ohala kata mana budget ilando ga chieng' ta mano e dwe mar 6 mano higa ka higa to ineno hik omenda mar higa mar 2023 nyaka 2024 omenda ma kamano kore lach trilion 3.6 berni weche mag somo ema kaluwore gi omenda ma kaluwore gi budget mano mar higa ma kamano man en draft mabede na gichiwo ang'ene budget ibiro bedo ka ilando e dwe mar 6 gi jatend migawo mochung' ne weche mag omenda pachoka mong'ere kaka Njuguna Ndung'u. Kata kamano ting' koro nitiere duol mar KRA nikech neno di KRA okwa
onyisgi mar mondo mi gine ni gichoko osuru mano maromo siling trilion 2.9. Counties bende koro biro yudo wega mano kaluwore gi omenda makoro lach ma bende osechiwnegi nikech counties eno kanyo pok mar omenda mochiwnegi en mar siling bilion 375. Koro en mana geno marwa ni omenda makamago jopuonje kaluwore gi omenda budget ma bende omenda ma bende biro bedo ka iketonegi e budget. En geno marwa ni koro gibiro bedo ka giyudo omenda makamago yo mowinjore, ondik gi tije jopuonje mantiere gi numbers mag TSC mar mondo mi gichwal weche mag somo. Aya, kama chielo bende nyakora moge jwang wadadhi ite machielo mano mara People Daily. Mae wach madhi bedo ka orango kacha mogik kaeto ang'wa chiw thuolo mondo Joyce Oduor koro bi gi twak mantiere kar ka. Ma nyamburko moro mane koro donjo e yawno mano ma Juja. Kendo koro mana kaka ni lero kacha jaode jal mane owito ngimane kar kae kod nyadendi machielo bende koro oseloso kotenore kod tho ma kama nonro to pod dhi nyime iwacho ni koro ka oseng'e ni en ang'a joge ni kanye nyadendi chama pok ong'e ni en ng'awo. Jal makamano iluongo ni Tyrus Maina, en contractor ma bende osebedo ka tiyo e boma mano Thika. Kata kamano Maina ma bende nitiere gi higni 39 noyudo tho mare e yo ma bende oganda bende pod temo kata mana fuono ni en ang'o ma bende dibede ni okelo tho mare. Nineno kata mana ka jaod Maina mong'ere kaka Margaret Kiru kana loso kod oganda nowacho ni en jaod nani mana makare, nodhi mane tijege ka bende nowacho ni nodhi e boma mar Thika. Jaode nogocho ne konyise ni obro bedo gi romo saa 1 mar otieno. Kata kamano kano koduogo e ot saa 4 gotieno, jaode gocho ne simbe na nitiere kata mana nolor. Jaode temo kata mana gocho ne osiepe mage, bang'e odhi ndikore ka polis nikech ka ng'ato oselal kamano kok yudo ng'ato idhi ndikore ka polis mar mondo mi omi obi namba. Kata kamano osiepege nonyise ni mar mondo mi odhi ong'ie mtoka nikech ing'eni mtoka koseluar kamano neno kaka mtoka kamano nokethore, number plate pod ni kanyo. Kano odhi ong'iyo oyudo ni en mar Maina, mtoka no na margi. Kata kamano yo mabende nagitho godo nikech nagitho e pi kanyo en kachiel kod nyadende moro ma bende nagintiere godo e nyamburko. Kani winjo kata mana kaka jaod Maina na loso nowacho ni nyako no ne en mana osiep Maina, gik ma bende osebedo kata mana ka wachore oko kacha ok opaka en mar adiera Cleophas. Kata kamano tho makamano nyaka sani nineno kata mana ka yaw makamano nosechiel nyaka gi sani. Wachore ni oganda mathoth kata mana mawuok buore Nairobi osebedo kata mana ka dhi e yaw makamano, gidhi winjo kata mana wega gimetho kanyo. Koro yaw makamano nyaka sani nosechiel ka nonro pod dhi nyime. En kumoro manyalo wacho ni kata an bende awuon asekalo kanyo, to en kumoro ma oganda thoro pong'o kendo nitiere magawa mopogore opogore bathe kanyo. To kamochiel en okang' moro makare nikech en mana kama nono ka ni Sharon iwuok awuoka ng'wech wacho ni adonjo kanyo tang'e donja kata gida chikori kanyo ichikri achika. En kumoro ma en okang' moro makare. Ite mar 10 mar gazet mar People Daily bende nitiere kae kod machinglo moro ka wacho ni koro kae nitie jogo mae kende jok moyiene ute fwambo tijwa mar fwambo ka mae kende jok manyalo kawo picha ng'ato to ket kanyo to chala ka gima en mana gima miyo ji nyiero to nitie message mokalo kata nitie ote moro chielo bende ma odhiro ni kacha mondo ibed kod ng'eyo. Nitiere ji 4 e piny Kenya ka ma jomoko ahinya mwandu ma gin go inyalo pim gi mwandu oewo mwandu ma ji milion 20 nitiere go pacho ka. Doni neno kata mana nonro no odiochieng' manyor na nitiere kata mana e oboke achiel kuom ji 4 makamano gin anyuola mar Kenyatta. Gintiere gi mwandu mathoth Cleophas. Ji 4 kenda yani mwandu ma gintiere godo ingo ji milion 22 mantiere pacho ka. Milion 22 Cleophas. Emba jogi penjore ni ya. Mago jo China gi World Bank. Mago jok osebedo ka miyo Kenya hola. Koro gipenjore ni jok mantiere kar ka ng'ato bende nitiere piny kaya kuom ji milion 22 gi mokoro bende penjo ni bende ginyalo kawo hola kuom ji 4 mane Kenya ka kapok gidhi kata oko mondo mi okawe kuom jok. Nikech ka ji 4 nigi mwandu maloyo ji milion 22 to kwakwagi bas ji 4 go to wadwok negi ohala mano kaluwore gi miyo nopenjore nang'o mani kik wakwa ji 4 gi moloyo dhi kwayo kata mana pinje mamoko kaka China wang'e bengi maduong' mar piny ngima ma bende neno koting'o ineno kata mana kaka gipek gichwe giting'o nyaka omenda mathoth ineno kata mana briefcase ma giting'o makamano omenda wuok oko. Koro mano en mana penjo ma bende nitiere kanyo.
Aya kwara moge jwang ute fwambo bende wadhi ite mar 11 mano ka wadhi mana piny kanyo mondo warange. Nitiere kaka od fwambo bende mano machielo bende mowito achiel kuomgi ma bende wanyawacho mano photo journalist. Mano kama wantiere kar kanyo, mano kama intiere kanyo. Lights go out on brave photojournalist William Oeri. William Oeri koro ne owito ngimane, kendo ote mag lit gi kuyo bende ne osechwal kod riwruok mag wacho ni onyabedo mag ute fwambo kata mano mar MC, mano duolo mar jofwambo, mano MCK ma bende noseoro ote mage, nosebedo kata kod timo tich kuonde mopogore opogore. Mano kano wito ngimane ka nitiere od fwambo no mar Media Max, osebedo kuom thuolo mag higni 15 bende kotiyo e od fwambo machielo no mano mar Nation kuom higni 15 kata mathoth mantiere kar kae. William Oeri ni noyudo masira mano mar apaya. Kendo en jafwambo iwacho ni matene, en jago picha, photojournalist mabedo sebedo ka go picha. En jafwambo matene mosebedo e pawni kuom thuolo malach. Wan wanyalo mana oro ote mag mos ne anyuola mare kanyakla kod familia margi kuom wito wuodgi mabende gigeno. Mano ka gintiere kar kanyo kono moge jwang weche thoth ka gintiere kar ka wala mana rango ni weche mage ma pod nitiere kar kanyo piny kanyo mogik. Nitiere chenro go mag limbe mar Nyanza. Wacho ni jatend piny Kenya William Ruto kane koro limo gwenge go ma Nyanza, wacho kanyo ni Ruto Nyanza tour should awaken regions leadership. En gima ne matemo ma paro ma bende koro chiw kanyo kod ja inene Sam Nyamoya kinene dongnen kero machon mar FKF. Emedo goro paro mopogore opogore kaka jotelo nego beni rango limbe makama onego beni kelo negi lokruok machalo nade. Mano ka orango kanyo kare kentiere gwenge ma Nyamira kod gwenge mag wacho ni Omugusi, mano gwenge mag oganda jo Abagusi kama gintiere kacha. Hapa ni limbe mar William Ruto e gwenge mag Nyanza norwake gi jotelo. Nineno karamna kaka jotelo bende norwake. Inyalo paro juma mokalo, chieng' tich abich mar juma mokalo nitiere kaunti ma Homa Bay ka bende noyango chenro mopogore opogore. Jo Homa Bay noyangne gi chiro manyien, bende chenro mar gedo mag udi manengo gi olwar bende noyang kanyo. Kalo dhi e kaunti ma Siaya mane kinde ma bende ne girwako Eliud Owalo, bende neno kaka kit nyasi ma bende norwake godo. Koro en ber piny ka kila ng'ato timana gi jatend piny mar mondo mi giyud dongruok. To kata kamano jatend piny bende nosingo mar tiyo gi oganda duto, bed ni nilito ne kura kata nok gilito ne gi kura. Ninjo kata ka nani ntiere e gwenge mag Nyanza ka bende nowacho no mbulu ma bende noyude gwenge mag Nyanza na chal mana kuyieyo na tin kuyieyo kopogre kata mana gi apuoyo kaka oganda ne wacho. To mano ok muone kata mana kelo dongruok e gwenge wa mag Kaluo. Nineno kata mana ka jatend duond bura mar ODM Raila Odinga kapok kata mana limbe mar jatend piny e gwenge mag Nyanza bende nokwayo jopiny kaachiel kod jotelo mar mondo mi one kaka tiyo gi jatend piny mar mondo mi giyud dongruoge mopogore opogore. Nyakoro moge jwang dongruoge biro e yo machalo nade. Babarange moko matimore e wechego mag tuke mano ite mogik mana malo kanyo wadarangane ma gima ntiere kar kanyo nene kanyo kondik ni missing in action tena nga kore make kar kanyo magi weche mag tuke mantiere kar ka ma kore nje tugo no mar Manchester United kinene kar kanyo Casemiro bende koro dhi bedo kata ka miss in action mar tugo madhi timore chieng' Jumapil dhi bedo kanyo ka onge. Mano tugo madhi bedo kind Arsenal kod tim no mar Manchester United. Liet pass. Koro mano jo Man U gi jo Arsenal. Chieng' ngeso na chieng' Jumapil abiro keto TV mar mondo mi ane tugo makamano. Kata kamano ang'eni Casemiro en jatugo mang'ula. Mano bende okang' makamano bende biro bang' Manchester United. Ang'eni nutugo gi team mar Crystal Palace kama bende nuwuok amodhi mar gol 1-1 tuke ma bende notugo chieng' tich adek gotieno. Nyaka sani ang'eni Arsenal ntiere namba 1 e mesa donge. Akena chak siro Arsenal anno ka wang' ni gitugo makare. Chelsea bana paro na nyalo siro. Aneno ka ok tugo na makare. Kiki siro ng'ato nikech tugo maber kawuono. Kinyo nyadok namba 4 nikech league podi tuke 19 ma koro dhi bedo kata Arsenal osetugo. Pod wan gi tuke manyaromo tuke duto mondo rom 32 kar kacha. Nigi nyalo bedo kacha e yo machalo. Kanya koro moge jwang' inyalo penjori gimomiyo ne ogol Casemiro oko. Wala neno wach yellow card ni koro bende ka wanene ka eneno oting'e mana malo kacha. Mano tiende ni Casemiro oyudo yellow card mare maradi yellow card mar 5 e thuolo ni duto bende kaka entiere kanyo kaka jatugo mar Manchester United e Premier League. Chike ni kiyudo yellow cards mar 5
e lig igole tugo achiel nyaka iwe kata makoro kitugo nikech kiyudo yellow card ariyo e tugo achiel to en red card tiweyo tuke di adek ma ok itugo koro en kinde go duto ochalo nade nyakora mag jwang mana ka batieko ibed kod ng'eyo ni tugo ni odhi chalo e yo machalo nade aya koro sano adhi piny mogik kae to watieki nyakwara moge jwang wantiere kar kae ni koro sani bende gidhi bedo e yo machalo nade mondo wakoni tuke mamoko dhi bedo e yo machalo mondo kiyudo thuolo idonji shabiki.com itim gimoro manyasi ijiwo gi mar mondo bigitug tukunda be kigituga sasa onyalo ng'ierembi koro ka nitie Thomas Partey kaachiel koda ka Casemiro tuke magisebedo ka gitugo e season ni rom 15 kuom 15 tugo mokalo Manchester United noloyo Arsenal kendo Casemiro ne onge Partey ne onge wang' ni Partey dhi bedo ng'ani dhi bedo kata bende ka onge Casemiro dhi bedo ka onge kama kaka gisebedo kata ka gitime wacho ni pass accuracy gi chalo nade Thomas Partey ni malo mar Casemiro gi ata malo 86.9 ka iwuok kata possession one bende chalo nade en malo mar Casemiro kama Casemiro nyalo bedo ni oyombe go mana matin nyalo bedo mana kanyo kwan mag goals gonde mag gisebedo ka giloyo to giloye thuolo maromo nade mano tiere kar kacha assist bende pok ochopo kar ka tuke maka magi bende koro wadara kanyo ni tugo gi odiochieng' ma chieng' Jumapil titugo gi Sadi Leeds United dhi rado kod Brentford saa 11 ma midhiambo kaachiel koda ka tim no mar Manchester City dhi rado kod Wolves saa 11 mar Arsenal kod Man U gidhi bedo kata Emirates tuke maka mano dhi chako saa 1 gi nus mar otieno ginyalo ketonwa go sama chon waneno gi kapok wadhine mondo iduoge ru piny chieng' wuok tich mondo wang'e ka ranka ni Joyce wacho nade ewi tuke maka magi kae to chieng' wuok tich Fulham dhi rakore gi Tottenham ma bende odiochieng' manyoro ne oloko tim mar Manchester City manoloye gonde 4-2 aya gonde maka mago bende nologi jotugo masulwe ahinya mag Manchester City kata kamano odiochieng' makiny Liverpool rakore kod Chelsea bado tugo maduong' bende ma iluongo ni early kick-off ochako kanyo saa 3 saa 9 gi nus mano sechego ma odiochieng' kama Bournemouth kod Nottingham Forest biro saa 12 tuke mitugo saa 12 Leicester Brighton inao kanyo Southampton kod Aston Villa kaachiel koda ka West Ham United kod Everton kaeto Crystal Palace ma bende othago Manchester United rakore kod Newcastle United dhi bedo ka gitugo tuke gi maromo 20 mano club no mara Newcastle e kindego duto koro weekend bedo marabora ne johera mag wechego mag tuke tuko mar Liverpool gi Chelsea oduong' lakini gin joka mantiere namba par namba moko maonge malo kocha kata kamano johera mag Chelsea tuke nitie koro nikech Manchester United untiere namba Manchester United nyaka sani wan e thuolo mar 3 wasetugo tuke maromo 19 Manchester City ni e thuolo mar 2 wasetugo tuke 19 points magiweyo wago ni mana malo kanyo Arsenal ni e thuolo mokwongo mobedo mana matin next week wagole mana kaka wadhi nyime erokamano ahinya nyakwara moge jwang' mane makelo e giko mar gazet nono mar gazet odiochieng' ma kawuono Sharon erokamano ahinya wan warito mana duoko mar KCSE odiochieng' ma kawuono wan wang'e gi it nyakwara moge jwang' ka wan gi wuok wabiro bedo kwa kilonegi achiel kachiel nyakwara moge jwang' duoko go bende dhi bedo kabiro ne achiel kachiel kae korom kanyo sario kang' jatend migawo mag weche somo dhi bedo ka loso mano e log tich mar NEC mantiere bure Nairobi ka jafo mora Judith Omondi dhi bedo kanyo mondo miyo wane ler kaka chenro bende biro ni achiel kachiel oriti masani nyinga Clever Solwach ka ok injahera mar Manchester United chakero Manchester United kawuono oriti masani